Kaka jokanyo sekta mar somo wageno ni igni adek ma sirikand Kenya Kwanza odong' godo biro kelo lokruok makare sekta mar somo masani bende koro okikore miwuoro kaluwore ni chenro mang'eny ma sirikand mar Kenya Kwanza nobiro godo nyaka sani thothgi pok onyago olemo to gima lich ni thothgi medo mana ruwo jopuonjre gi mamiyo moko kuomgi koro chunygi jok kod somo ka penjo en ni e piny mar rowere mathoth ok osomo higni 10 wabiro bedo kanye kaka piny. Kao kamano wadhi nyime kama piny Kenya kod mano mar Jerman odonje winjruok mar chenro mag tije e yor mbui kanyakla kod tero jotich e piny Jerman mar umo fuok mayudore kono. E romo mane jatend piny William Ruto oketo jokanyo mag pinyno, piny Kenya biro bedo ka chimo jotich ne piny Jerman kama idhi tim kokalo e tije mag mbui kanyakla kod tero jotich e pinyno. Bende ma idhi yawo thuolo ne jopuonjre dhi medo sombgi e pinyno. Jatend piny William Ruto yango ni mae en mana achiel kuom yore mag loso tije ne rowere ma pachoka. Jatend piny ni limbe e piny mar Jerman. And Principal Secretary Roslyn Jogu, once again, kindly requests if the President of the Republic of Kenya could join us for the... Kenya has one of the best human capital resource anywhere in the world. Innovative, creative, hardworking, least supervised. That's what you get when you work with Kenyan human capital. And that's available in Kenya, and we can also export it to Germany. That's number one. Number two is that Kenya has a fiscal and incentive ecosystem in our special economic zones, in our export promotion zones, that gives incentives, both in taxes and in other incentives that allows German enterprises and other enterprises to thrive and to work in a space where they can remit their profits without challenge, and they can work in Kenya without unnecessary impediment. The growing demand of skilled workers in Germany, particularly in the tech industry, presents an opportunity for collaboration with countries like Kenya, which boasts a young, educated workforce ready to contribute through remote work.